Kwaramogi intiere e wang' saa mar bende yudo weche manyien e chenro mar Ang'ich Welo odiochieng' ma bende gik mathoth otimore e pacho kaendi ka ng'anyo mano ne kuonde mopogore opogore, bombe ma opogore opogore e pacho ka jopiny ne owuok oko kendo nyiso pachgi, moko nyiso ich wang' margi kotenore kod paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024-2025. Parono mar chik ma bende ne ichwalo e nyim od bura odiochieng' ma kawuono mondo mi jood bura ne twagi kendo luto e ombulu. Jogo ma bende nowuok e gwenge mopogore opogore kane gintiere kanyo kod ng'wech koni kod kocha kod apisas mag obila kaka mane obede mapek e chuny bomani ma Nairobi kama ne girakore kod apisas mag obila kata e seche ma bende chenro ma kama ne dhi nyime e od bura ma pacho kaendi. Bende nyakwara Mugajwang' nitiere chenro mamoko mopogore opogore kamoting'o obiro yangoni ni to budget ma bende ne osom higani nitiere paro ma bende osegol mar ng'ado moko kuom omenda manokete bede migepe mopogore opogore e iko omenda ma 2024-2025. Ma en tok ka piny owacho ne oyango kanyo ni e paro mar chik mar omenda ma bende ne gichoko e pach jopiny nitiere moko kuom fuondni mane gigolo ka koro mano chuno mondo mi ne gichak gidog gindus budget e bede migepe mopogore opogore. Mano bende obedo ka wayango ni odiochieng' ma kawuono. Magi weche ma omiyo pek kawuono. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Od bura opodho paro mar chik mar omenda mar higani ka joma ne osire gin jood bura 204 ka moko 115 ne okwedo chikno. In 3 to 4 years, they'll come back to us. 2027 is Tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. It's our country as much as it's yours. Jopiny e counties mopogore opogore pacho ka owuok oko ka medo kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Magiramo ni biro medo keto ngima kama tek ne jo Kenya. The petitioner has not proven his case. Quite weird finding by the court. I look forward to, it's called what, Generation Z or Z? Ng'ado ni kitso mar CBC ber kendo diro oko bura mane omak gi okil Nelson Havi manidwa ni ochung kit somo no. Nyakwara mogine na ka intiere kanye to pachi nang'o e paro mar chik mar omenda bedo koro jood bura okadho e kina bene gi luto mbule tielo mar ariyo mano second reading. Inyalo tudi kode na live ma tudruok mar 2-3-6-0-0 e YouTube, Facebook kachiel kod X mara Mogiti. Bende nyalo luwan kachiel e Facebook page mara mar Ochieng' Emmanuel obedo kawago mbaka kendo imiya pachi machiegni. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik mane obagi chuny boma ma Nairobi. Kama ng'anyo mano bagi e yor mbui gi rawere matindo tindo nowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda. Rawere go nyiso lony margi e bago ng'anyo maonge ketho mwandu ka gisundo piny owacho mondo wit oko paro mar chikno ma giwacho ni biro medo rido ngima ma sani osebedo matek. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en ng'anyo manochakore saa 4 okinyi. Rawere matindo nodonje chuny boma ma Nairobi mar bago ng'anyo makwedo paro mar chik mar omenda 2024. Ng'anyo makamano olosi e yor mbui kama oting'o mbui mar X, TikTok, WhatsApp e kin mamoko. We're coming in, we're going to learn the roots and we're going to tear down the grass up to the roots and we'll plant new seedlings for this country. It's our country as much as it's yours. Ng'anyo makamane ni kod pogro kipimo gi ng'anyo makinde mokadho. Raweregi no pogore kidienje opogore kendo keore chuny boma Nairobi gino mano keto kwano bedo matek ne obila mane temo keogi. Hii generation are high tech and they know, they are so more informed, and like now can you even say who is the leader? You can't, because it's the technological they're using. Chenro mag wuodhe kod ohala no obedo kod rochruok kata kamano onge mwandu mora mora manoketh gi rawere mane ng'anyogo ka giseo obila kuom tiyo gi teko mathoth e keogi kata obedo ni ne ging'anyo e yor kwe. As we came as peaceful protesters, the reason as why we are crying right now because of tear gas, I don't know. This is using force with the youths, and that is not good. Like, you should listen to the youths, by the way. They come in peace, as we only carry masks, water. For real, you see, we only carry masks and water. The reason as to why they are beating us down
wanachapa watu huku na marungu. That is so unfair. Just listen to us. Ataro mar pacho ganda mathoth ni raweregi okong'eyo gigo manie paro mar chikno gilero ne gin kod lony ewi paro mar chikno kakoro gidwaro mondo mi wite kucha parono mabiro yiene piny owacho medo sure mondo moko kendo bedo kod nyalo mar rango nonro magi e kind ng'ur mamoko. University education is too much. Again, this bill is very punitive. You are sneaking in some clauses. We have found that you are sneaking some clauses to increase the fuel prices just to pay for the deficit of the budget. There is no service in most of these hospitals. Yes, where is the tax that you collected last year? Exactly. The data privacy where the government will have access to our M-Pesa, they can see how we're transacting money. That already is a violation because you're violating my privacy rights. I have a right to have my own privacy. So you are going into my accounts looking at how I'm transacting money. How is that right? Isiemo wang jod bura mondo mi kik kadh paro mar chikno kagiwacho ni yiero mabiro gibiro timo kaluwore gi kitelo ma jod bura go nyiso ahinya te paro mar chik mar omenda 2024. Our MPs have forgotten who put them in office. We are the young people that employ them. In 3 to 4 years, they'll come back to us selling us building castles in the sky. And we're here to tell you guys that we're tired. We're tired. We don't believe you. MPs wakivote yes tunawa recall. Tutaenda tutafute hizo watu assign nini. Hizo vitu za kuwa recall na sisi tutavote. 2027 ni sisi tuko. We will sign up to vote and we will go vote. In fact, we will educate each other. Atamalo prochiko maroganda moyore ng'anyo makawuono nyakuro mgaji wangin rawere matindo ginyiso chir marge ni gibro dhi mbele gi ng'anyo makamage kapenjo maduong' en to bende sirikal biro onjo duond rawere matindo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Idiaro kamano kuom miyo report machal kamano e ng'anyo kaka nobedo chuny boma ma Nairobi ka wadhi nyime ng'anyo mar kwedo paro mar chik no bagi counties bore pacho ka giote achiel ni paro nego wit oko chuth tok loko moko kuom pend fuoni mage mana bende giwacho ni wuondo godo wangi. Ng'anyo makamano bagi counties moting'o Kiambu, Bungoma, Kericho, Busia, Kirinyaga, Kakamega kind counties mamoko. Ywak moriwo wigi kanyakla en medruok mar ngima manyalo biro hinyo ponono ni paro mar chik no kadhe. Ani Olonde miolera. Odiochieng' mar adek mar ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda pachuka. Oganda mawuok e counties mopogore opogore nowuok karomgi mar kwedo paro mar kalo paro mar chik makamano. Magiwacho ni biro rocho dongruok ne ok mana jomadongo to nyaka ne rowere mang'eny gi onge tich. E gwenge ma Masawa, oganda nowuok oko kwedo paro mar chikno kendo jodak e kaunti ma Kirinyaga ne ok odong' chien. Kalore gi jodak gi, paro mar chik mar omenda no thiro dongruok mag gwenge e kinde mageno mar giduto gisebedo ka giketo ne telo mar Kenya Kwanza magiwacho ni hinyogi. Tulichagua hii serikali kwa sababu ya mswada ambayo walitupatia ya bottom up, lakini hivi wanatufanya wanaongezea tu vitu juu na tumekataa hiyo mambo yao. It's not just about sanitary towels. This morning tumesikia Treasury wameambia MPs that they're going to cut the NGCDF. What are they trying to do to our education system? The health sector, that is also a problem. The fact that we're talking about sanitary towels is even mind-boggling. To think that we have female representatives considering adding tax on things as essential as sanitary towels or pampers, it's crazy to think about. Jodaki kaunti ma Meru kod Kericho bende kinde ng'anyo ne oseo mokalo jotendgi magiwacho ni ok osebedo kamiyo gi thuolo kendo winjo pachgi e wi rach ma gineno e paro mar chikno. Tuna reject finance bill in totality. Wametoa motor vehicle tax, lakini road maintenance levy imepanda na 39%. Hiyo ni nini? Wametoa ati tax ya imported pads, lakini ngapi zina manufacture Kenya? In a country that people are already poor, una tax pads kwa nini? Huyu mtu wa kusema ati mama mboga watu wa bodaboda uza kao wenyewe sasa ametufinya kabisa. Hiyo bill si tuna reject sisi wote kabisa na tumekataa. Tunasema this time hatujagui mtu mwenye wanaturingia na mavieti huku kwa barabara. Round hii tumekuja kubomoa kuharibu, tuna reject au sio? Hao MPs wetu kwanza hao wa Meru wametuenjoy for so long. Wamejieka wao ndio wababi, sisi hawatushughuliki. Maisha yenyewe inakuwa affected sasa ni sisi na watoto wetu. Hao wana watoto, sisi ndio tuko na watoto. Kwa hivyo sisi tushachoka na vijana tumechoka ama tumechoka. Tunasema Zakaya afanya nini? Zakaya afanya nini? Tumesema leo kama vijana wa Meru, viongozi wa vijana, ya kwamba Zakaya tumechoka na wewe. E imbo mar piny Kenya,
Counties kaka Bungoma kod Kakamega ne okodo giseyo tend William Ruto magiwacho ni pok okonyo ngimagi nyaka ne okaw telo. Bende giyango kit hinyruok ma nyithindo ma nyiri biro kalie ponono keto suru ne taulo mag riama wuok e pinje maoko. Bungoma we have the highest mambo na teenage pregnancy. Inatokea kwa sababu ya mambo na period poverty. Wanaenda ku tax pads as it is. Wasichana wetu wanaumia. Sisi tulipigia rais kura na tangu akuja Bungoma, tangu tumpigia kura, tuja benefit na uongozi yake. Sisi kama wanabodaboda wa Bungoma tumechoka. Mambo ya ukora za tutaki. Kata kamano moko kuom jodak e kaunti ma Busia nosiro paro makamano kagiwacho ni dhi ng'anyo ok nyal biro loko gimoro. Gimedo ni gin gigeno gi tend William Ruto magiwacho ni biro kelo ni gidongruok ma uwinjore. Mambo ya finance bill hiyo inatuchoma kidogo, lakini sasa hatuna cha kufanya, itabidi tukubali. Tafadhali mwache kupanga maandamano within town, mwache wana biashara wafanye biashara. Sasa sisi tumechoka na wanasiasa kututumia. Sasa tuna support William Ruto, tuna support serikali kuu, tutafanya nao kazi, tutafanya naye kazi mpaka dakika mwisho. Kenya tutaki ni kuchoma lami. Dana Ulonde, Ramogi TV. Lokruoge maka kod kacha koridhi timie paro mar chik mar omenda tok jod bura 204 luto mbulu mar puoye kama moko 115 kwedo parono. E chenro mane otako kod spika mar od bura malo Moses Wetangula, parono mar chik koro dhi mbele komiti madhi timo lokruoge michwalo negi. Jod bura moko mane okwedo chikno nowuok e od bura gi ichwang'. Obila nobedo gi kinde matek kawuono e chenrono. Uasin Gishu County, Gladys Boss. Ugenya, David Ochieng. Ugunja, James Wandai. Honorable members, the results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil, so the ayes have it. Order. Ekoromogi mano en kaka ne osomie kendo kaka ne okadhe ka winjo kanyo ka spika mar od bura Moses Wetangula ne yango kaka jino luto mbulu. Ntiere Ramogi TV malawi ojala kanyadoto. Awacha ni koro to mana to osekale, warito gima biro bang'e kendo warito jaod bura magi kucha higa ma 2027. Ok bibedo mayot negi. Awacho ni ng'anyo to nyaka dhi nyime. Mano lawi ojala ka intiere kanyadoto. Ntiere kata bende ntiere kama nena Ramogi piny tek sana. Kendo Januar kende ringo ka gach okolo. Apoyo kang' ma Francis Atwoli okawo magodhoge piny e piny owacho. Owacho kanyo ni en gigo mabende koro mako dhoggi. Gana mathoth ka indi gino bende oro ote kutenore kod pachgi ewi kaka odiochieng' ma kawuono nobedo. Kata kamano bedo gi thuolo mar somogi, obiro dhi nyime kod wechewa manyien. Ka obila nobedo gi kinde matek odiochieng' ma kawuono ka girakore kod miche mag jong'anyo chuny boma ma Nairobi. Ne ochuni gi tiyo gi giro malungo wang'. Pi mikiro ne jong'anyo kawuono ne en mar rangi makwar kod maratong'. E kinde no oganda ma 10 bende ne oyudo hinyruok e kinde go kendo notere ute thieth. Jong'anyo mathoth gin rowere mane orakore gi obila kuom thuolo mar seche 6 kendo ne ok gidewo kata ger mar obila. Kaka jafwambo maro Eric Orenga lero, ogai mar obila Jafeth Koome ogolo chik ni ok bi yie jong'anyo richo chenro mag piny owacho kaachiel kod donjo e apise ma idewo e nying ng'anyo. Okinyi saa 3 apaya duto mochomo od bura mamalo ne olor duto ne oganda kendo ne oyaw mana ni jogo mane opuodhi gi obila. Jopiny makinde ne ochako ikore ne ng'anyo ne ochako luoro chuny boma Nairobi. Saa 5:30 ne pio ingo mogo to koro were gana gi gana olore e chuny boma
kendo omako apaya duto madito kaka Kenyatta, Koinange, Uhuru Highway makode obila mane bende oikre negi ma onge mendni. Rowerego mane oting'o oboke ma ondiki andike makwedo twak ewi paro mar omenda e od bura nomako chung' motegno ka bende gikwedo obila ma giwacho ni tiyo gi teko mathoth. Even these policemen who are fighting us now, that finance bill is not favoring them. We have nothing to lose. He has everything to lose. We are going to do it until he listens to us. We are tired. Obila mane omanore gi iro malungo wang' nochako tugo gi jong'anyo, tugo ma bende ne chalo kama moro mokalo roweregi. Ng'wech makagika ne okwako chuny boma kendo obila ne lawo roweregi mana ka guok gi apuoyo. Gima mako dhok en ni roweregi ne ojiwo pien dendgi kendo moko kuomgi ne ok mendni ne obila. Saa 7 kanyo ne ochuno bad migawo mar obila medo teko kokalo kuom obila mamoko ma bende ne ochopo ka koro oikore gi geche motegno mag kworo pi kuom jong'anyo mondo gisweki. Kata kamano roweregi ne pod ochung' kar tiendegi ka giringo koni koda kocha kendo gituch kamachielo gino mane ogoyo obila manie tich nyang'eng'. Ywaruok mapek ne otedore ka dwaro maduong' mar jong'anyo ne en mar chopo nyaka e od bura mamalo mar chiwo ote ne jotelo ma oyier madhi nyime gi twak e paro mar omenda ma higni 2024. Ng'anyo ma kawuono ni kata kamano ne opogore kod ng'anyo mamoko mapile. Wira ne onge timbe maundu kata njore mane timore kendo ne jong'anyo time gi chuny achiel. Gima koro irito neno en ka bende ng'anyo mar jomatindo ni biro nyago olemo kata oyo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. E odiechieng' mar ariyo rowere kaunti ma Mombasa ne ochako wuok oko kar rombgi mar medo sundo jood bura mondo kik padho mar kadh paro mar chik mar omenda. Gikone jotelogo ema ne onego kawo thuolo mokwongo mar nyiso migawo mar omenda mondo mi oduok chien osara mekgi kaka oya achiel mar medo kwan omenda monego ketie bajet ma ok medo mana osuru ne japiny ma ting' mare koro pek kendo nyoro. Joja oko nigi ler. Ka gin gi teko kod mbi mathoth, rowere e kaunti ma Mombasa ne jochako donje chuny boma gi maino ka giramo ni ok ginidog chien ngang' e wi sundo jood bura mondo mi olwar paro mar chik mar omenda higa 2024-2025. Rowere go oko ni achiel kuom chike mane onego ketie parono en mano mar duoko chien osara ma kore lach ma gikone ichulo jotelo ma pacho ka. Tumeona hiyo damage yote umeweka kwa hiyo bill na wataka utusione, wataka utufocus kwa hiyo mkate, lakini tumeona yote na hatutaki. None of it. We want to reject the bill, not amend. Na sasa wanataka kututax kila kitu, haiwezekani. Wakenya tuna struggle sahi. Na sasa unataka tuende chini kabisa, hatuwezi. Hiyo bill reject kabisa, to reject. Public sector mnafanya nini na hizo taxes tulizowapea? Austerity pia kwenu. Wacha tuone pay cuts. MPs mechukua pay cuts. President chukua pay cut. Wacha kupe mabibi zenu billions of shillings every financial year. Hizo pesa zinaenda wapi? Molokruok mar duoko chien osuru e moko kuom mwandu gikoni en mana yor umo wang' jopiny ka gikoni en wich kuot ne gigo ma jopiny mayuto gi ni piny tiyogo e mana gimenyo e medo usuru. Umeenda ukaamend ukatoa vitu vya zile tax wasema za motor vehicle tax, lakini umeongeza fuel levy. Tunakuona unafanya hesabu ya +1 - 2, bado tutaumia. Hii generation ya Gen Z tumeamua revolution, we are informed, na ni bado hii ni trailer. Wale mtakao vote yes, bado tuko na nyinyi. Members of parliament, mnasema Gen Z hatujielewi, but tunajielewa, nyinyi ndo hamjielewi. You don't even know your job in parliament. Shame on you, members of parliament. We are already burdened by the societal and cultural role that we have been given. Kunyesha is not an economic activity. We will never accept to be taxed like that. Ng'anyo ma kawuono ne oyuore nyaka gi jogo modak kod ng'ol kaachiel kod riwruoge makedo ne ratich oganda makoni sani gi ngoro wang'gi mar menyo jood bura mabiro siro lwedo parono. Anatunyanyasha hata si walemavu. Tunakosa hata lishe ya kukula. Mimi nafanya biashara hata ya njugu. Biashara ya njugu hata ushuru umepanda, kila kitu kimepanda. Kwa hivyo mimi nawaomba wabunge wetu wakipitisha hiyo tutapambana nao. Wanatudanganya, wameondoa sijui taxes kwa mikate. Hiyo ni kutufunga tu macho. Hakuna kitu wameondoa. Hiyo ni ya kutuzubaisha tu. Yanaenda kuwafaidisha wao, yanaenda kuongeza ubepari
na inaenda kumwangusha yule mwananchi wa chini. Because there are no job opportunities, but they're still insisting on taxing people. Hence, we want the bill to be rejected and not amended completely. Ng'anyono mane ochakore kar Tungiliech mantiere e apaya ma Moi ne odhi nyime nyaka e apaya ma Digo, kaeto gichomo Nkrumah kuma ne gigoyo tach e log tich mar Trent County ma Mombasa, kaeto gitieko wuodhgi e apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo Mwembe Tayari. Iyo wang' kabisa, iyo wang' nikech kwaneno gik matimore kod government ok wayie kodo kabisa. Wan kaka vijende waamua ni government nyalo listen kwa wuok ndara. Ineno nikech government ok nyal winjowa. Obila Mombasa ne obet mana akicha kendo ne ok gitemo kata matin mar rocho ng'anyono mane gitimo e yor muolo. Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Kilifi, kuma rowere e kaunti ma Kilifi ne oramo ni onge lokruok ma gidwaro notimie parono mak mana go e piny. Wajinga wameisha nchini Kenya. Ile era ya kudanganya vijana eti tunafanya hivi kwa sababu tuwasaidie hivi, wamekupatia mwaka mmoja Ruto na hawajaona ile faida. E odiochieng' mar ariyo moluwore jodak e kaunti ne ma Mombasa to chutho rowere ne jowuok oko kendo mar bago ng'anyo ka gikwedo paro mar chik ma gikone kaber to nego wite kuchande ma ok kata timone lokruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakoromogi kawuok e gwenge mag Mombasa odhi nyaka Eldoret kama jopiny ma Eldoret ne obago ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024 ka giywago pek mar ngima ma paro ni dhi kelo kokalo osuru mane piny owacho keto iye. Ng'anyono bende ne omiyo ogo piny wheelbarrow kata mane ogure e chuny boma ma Eldoret ka gilando huma mar UDA motelo ne yiero mokalo. George Bati miyowa ler. Mana kaka bombe mamoko mane ng'anyo kwako motelo ne jood bura goyo ombulu ewi paro mar chik mar omenda ma 2024. Boma ma Eldoret ma en thurgi jatend piny William Ruto bende ne oganda ok odong' e chien. Okinyi, oganda ne wuok kendo molo e chuny boma ka giting'o andika kod obok ka ging'iso ni ok gimor kod paro mar chik mar omenda ma higa 2024. Jodak ma Eldoret ne okoni paro mar chik mar omenda dhi medo kelo pek ne jo Kenya ma nyaka sani ngima odiyo. Amidi mar ng'anyo ne obedo e kinde mane kweth mag jong'anyo ne omolo kamorni ka ochimo wheelbarrow mane ochunge chuny boma ma Eldoret e kinde kampen ne yiero mag 2022. Wheelbarrow mane ochuo gi sironyo ka gisidho duond bura mar UDA boma ma Eldoret ne ok ong'eyo ni kawuono dhi bedo odiechienge mogik ka omosore gi yamo e kor lwasi. Kaka yoreno ni onge ji manodonjore kod mwandu johala kata rocho ratich ji mamoko, obila ne oketo kenge mag keyo jong'anyo e kinde mar ng'anyono. Paro mar chik omenda omiyo oganda onyiso chung' mopogore kod chung' mag siasa, kaka oganda ma iparo ne ok nyal nyiso ng'ur margi ayanga koting'o Eldoret, Kericho kod gwenge mamoko mayudore e hoho mar Okak ne owuok ka gikwedo parono kendo jiwo jood bura mondo wit oko paro mar chik mar omenda ma 2024. George Bati, Ramogi TV. Nyakoromogi mano en kaka notimore gwenge ma opogore e pacho kae. Kata kamano kadwani mondo mi ayangni moko kuom iwacho ni lokruoge ma bende koro od bura dwaro mondo mi otim e budget mano ma higa ni kaluwore kod lokruok mano keti e paro mar chik mar omenda. Kotiore kod manya Nyakoromo Gajwang' abedo gi thuolo mar mondo mi ayangni achiel kachiel kaka chenrono en, kendo moko kuom gigo ma bende koro yangi ni idhi golie moko kuom omenda mano keti ne chenro machal kama. Nitiere omenda mane okuongo oseketi e budget. Kata kamano kaluwore kod lokruoge ma bende koro keti e paro mar chik mar omenda kata midhi keti, nyakoro ne ging'ad omenda moketi mondo mi gine madong' mabiro neno ka budget no en mana piny owacho nyalo siro chenro. Ka wachako Nyakoromo Gajwang' en mago ma otenore kod weche mag somo. Nitie lokruoge ma bende koro idhi keti e budget ahinya to kotenore kod weche mag somo. Chenro mar chiemo e skunde Nyakoromo Gajwang' ne omenda mano keti e tielo mokwongo ne en bilion 3. Kata kamano koro omenda bende koro gichano mondo mi gibi ging'adi e bilion 3 no en bilion 1.8. Komenda madong' ma koro ibiro tago do chenro mar somo en omenda maromo shillings bilion 1.2 chenro mar chiemo e sikunde. Ka wadhi nyime bende nitie lokruoge moketi e chenro mar gedo e skunde. Gero magi kaka klese ma bende gero e skunde mopogore opogore bende nitiere omenda mane oketi. Omenda mane oketi en shillings bilion 3.2. Kata kamano omenda ma koro idhi ng'adi en bilion 1.6 ka koro omenda madong' en shillings bilion 1.6 e chenro
mar gedo e skunde e budget no mabende ne osesom. Bende ka wadhi nyime e chenro mar somo, nitiere chenro mar JSS, jopuonj mag JSS noketo omenda maromo shillings bilion 18.9 nyakwara mogi ging'ado omenda maromo shillings bilion 18.9 ka omenda madong' ne chenro no onge omenda madong' ne chenro no e budget mano mar higa mawadhie. Ka wadhi nyime kwara mga jwang' lokruoge bende koro itimo budget e chenro mar somo. Nitiere weche mag somo mar siro somo mago mag skunde mamalo mano kaka oketne HELB. Omenda mano oketne HELB en shillings bilion 62.8. Kata kamano nitie omenda midhi ng'adi e budget no mabende dhi romo shillings bilion 3.2. Komenda mabro dong' mondo mosir weche mag HELB somo e kuonde tiegruok mag mbalariany en shillings bilion 59.6. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang' moko kuom lokruoge mabende pod nitiere budget mano bende ne osesom mabende koro ochwal kanyo en kuonde tiegruok mag TVETs e bwo somo. Omenda mano keti kanyo ne shillings bilion 30.7. Kata kamano omenda midhi ng'adi e shillings bilion 30.7 mondo budget no koro biro tigodo e hiko omenda no en milion 800. Ka koro omenda madong' mibiro tagodo chenro mag kuonde tiegruok mag TVETs biro bedo shillings bilion 20.9. Ka wadhi nyime moko kuom lokruoge mabende koro ichano timie budget no chenro mag piny owacho. Piny owacho nitie kod chenro mag mopogore opogore mano ketne omenda. Nitiere apisi mano mar piny owacho mopogore opogore omenda mano keti ne shillings bilion 5.1. Omenda midhi ng'adi en shillings milion 451. Komenda madong' en shillings bilion 4.65. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang' moko kuom lokruoge mabende pod otim chenro mag piny owacho kar jot ma jatend piny. Omenda mano kitne kar jot ma jatend piny Kenya ne en bilion 9.5. Kata kamano nitie omenda midhi ng'adi e budget mano ketno ka kor gibiro dong' omenda maromo shillings bilion 9 mabiro tayo chenro e kar jot mar jatend piny Kenya. Ka wadhi nyime pod nitie lokruoge mabende notim kata idwa ni mondo timie budget e weche mag arita. Bade kanyo nitiere weche mag jolweny. Omenda mano kitne shillings bilion 173.1. Kata kamano nitie omenda midhi ng'adi mabende romo shillings bilion 7.75. Komenda madhi dong' mabiro tayo chenro mag jolweny en bilion 165. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang' pod nitie lokruoge mopogore opogore mabende nitiere e budget. Mano weche mag arita. Ka oserumo kanyo wadhi e weche mag od bura mamalo. Omenda mano ketne parliament mano od bura ne shillings bilion 44.6. Kata kamano omenda makoro idhi ng'adi gin bilion 3.1. Komenda madong' en shillings bilion 41.5. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang' lokruoge mabende nitiere e budget weche mag arita kanyo ka mano mokwongo kanyo nitiere weche mag doho. Omenda mano keti ne doho ne gin shillings bilion 24.7. Kata mano omenda ming'ado en shillings bilion 2. Komenda mabiro dong' katayo chenro mag doho gin shillings bilion 22.7. Ka wadhi nyime nyakwara mga jwang' gin lokruoge budget bende ka mano koro counties nitiere omenda mano keti mendi tagodo counties ne en shillings bilion 400.1. Kata kamano kun nitiere omenda ming'ado omenda mano keti ne pok mag counties odhi bedo kanyo shillings maromo omenda bilion 395. Mamedi dong' mibedi kitagodo chenro mag counties mibiro pogi e counties nyakwara mga jwang' ma pacho ka. Ka wadhi nyime nyakwara mogi en ni mago gin moko kuom wachno lokruoge mabende koro ne otimre noketi e budget. Gina moko kuom mago manyalo yangu nitiere mathoth mabende ibiro tim kanyo kibiro ng'adi mondo bikoro piny owacho bed kod thoche mar siro budget no kaluwore kod lokruoge bende otimie paro mar chiko mar omenda mako kadhi bedo chik to biro siro budget. Ka wadhi nyime en ni kweth jong'anyo mopogore opogore nowuok oko kar rombgi e kaunti ma Kisumu. Nakuru mar kwedo paro mar chik mar komenda mar 2024 ka gidwaro mondo jood bura witoko chik mar omenda no. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, jong'anyogo mathothgi ne orwako lep rotenge ka oting'o andika mopogore makwedo wach paro mar chik iko omenda ma 2024-2025 ne ochako wuoth ka ging'anyo mamuol are Kondele nyaka e chuny boma ma Kisumu ka giluorore kod wende mopogore opogore mar ywago ochumi. Moko kuomgi ne lak gi chongegi manyiso ni giol kod pek mar ngima. Ka moko to ne kwayo mondo Zakayo olor piny kaka yorno mar duoko osuru piny. Ng'anyo makamano mabende thothne ne itimo e yo mamuol kata kamano ne oweyo ka thoth dukni ne olor.
Kata yore mag wuoth bende ne ong'ikore. Jong'anyogo mathoth gin rowere maluongore ni Gen Z ne okwedo paro mar chiki komenda kata finance bill ma 2024-2025 e yo machalo kamae. Kikukal finance bill no, wan kaka jopiny wabro wuok oko to wadhi make sure ni onge ng'ata ng'ata wan ok waluoro tear gas. Onge ng'ata ng'ata mabro ketho mwandu ng'ato. Wadhi make sure ni parliament oko pass bill no. To kagitemo passe to wabro occupy parliament mondo wakwa election manyien chakre Tuesday mabiro. Jatend piny temo ng'isowa ni ok onego bed ni nyiminewa kata minewa kata mon ma wadak ge udigi ok onego bed ni dhi e ria. Sani koro kelnwa gimiluongo nang'owa pam diapers. Ok anyal tiyo gi diapers nikech sani omed nengo. To mane manyicha miyo watich mayot mondo mi watim ang'owa kik wanyiew napkins e chiro. Napkins onge. An adagi kenda chung motegno. Makapo nono gi kalo gino ok abiye. Wane manwa yiero uto wane manwa miyo uteko. To koro kudwa pusa gimwa ng'isou. Kudwa go kura gi bundi okuti gi wiu. Parliamentarians, we are watching you. We are the people who elected you and you are failing us. Hatutangoja Yesu akuje ambie Zakayo ashuke. Zakayo hashuke. Ni sisi ndio tutamwambia ashuke. We have the power. Kata obedo ni ng'anyo makamano mane otelie kod kweth mochung'ne kedo ne ratich oganda to ne itimo e yo mamuol. Apoya nono kweth machielo ne odonjo ma okikore igi kochomo tesend obila ma Kisumu Central kendo chako kwenyo obila ni gidwaro iro malungo wang'. Okang' makamano ne omiyo obila ochako keyogi kod iro malungo wang' mane gidwaro no. Karakruok makamano ne ochuo weyo ka nyidendi ariyo kod dichuo achiel ohinyore ma oring godo kar yudo thieth maduong' ma Jaramogi. E kaunti ma Nakuru, ng'anyo makamano ne odhi nyime chakre lap mar Railways kochomo Kenyatta Avenue e alwora ma Shabab. Ng'anyo kuom seche auchiel, obila ne ochako rakore kod jong'anyo mane odino apaya ma Nakuru Nairobi e kinde mane ging'anyo mar kwedo paro mar chiki komenda ma 2024-2025. The taxes are too high. Our lives already are unbearable. Like now, I'm done with school. I'm done with school at Egerton. There are no jobs. No one is even willing to employ. Those who are already employed are being overtaxed. Personally, as a medical doctor in waiting, I'm against this bill because just recently we're on the road fighting for our rights as the young doctors, and right now we've seen in the bill they're proposing to exclude our internship money, all of it from the budgetary process. Jong'anyo osiemo wang' jod bura mondo ne ni oluto mbulu mawito oko paro mar chiki komenda ma 2024-2025 kaluwore kod nengo ngima mamedo ridore pachoka. Nono to pod gibro wuok oko mar kwedo wach finance bill no e okang' mamalo ponono gi puodhe ka jong'anyo ma Kisumu oyango mar wuok oko juma manyien chieng' tich ariyo kama Nakuru to owacho ni wuok odiochieng' makiny. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano Millicent Adhiambo kuom miyo ler machal kamano kowuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod mano ma notimore Nakuru. Kata manyo koro Mgajwang' tok yudo report mowuok kuom Millicent Adhiambo obedo kwa kawo yweyo mokwongo. Kata kamano kapok wakawo yweyo, nitie joma bende loso koda ne ginen achiel kachiel. Ivona Mondi wacho ni owuoro gik miwacho kotenore kod weche mag taulo mag ria. Openjo ni koro to kik wanyuol koso watim nang'o. Mano Ivon Amondi. Erickson Omo wacho ni ang'o matimore kanyo, wan waol gi weche mag ng'anyo. Sewez Kenya wacho ni anene Ochieng' Emmanuel Wuda Gwara mandamano to pile nyaka finance bill no wito okero kamano kuom ketra Ramogi TV. African Queen wacho ni en weche mag mandamano to kod finance bill ole gitim kaka gidwaro. Nicholas Otieno tiende wacho ni oluwo chendo maler ka entie Nairobi Choka Republic Kenya odong' e lwet nono nyakwar Mgajwang' magin mokuom paro bende jong' maneno achiel kachiel chiwo na galaxy kidhi mabor waduogo kod mathoth. Asewacho ni nyathini to ok owinja. To sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy.
anto idwaro mondo ayier nang'o. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara mbili. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Kolo ka jomada nyiewo ute yudo ka kendo koro gichul tax mang'eny. Ochul VAT, ochul capital gain tax, ochul lawyer ne. Koro wase jomoko koro kendo miyo ute moko mosagi jomoko koro. It's time to strike back. Read It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Erokamano nyakwaro magiko medo ketera mogi TV wadhi nyime migawo mar apaya e kaunti ma Migori kotenore kod duol mar National Transport and Safety Authority NTSA dhi nyime kod puonjo joriemb nyamburko kod apiko yore makare matiyo kod apaya kaka yo maduoko piny masiche mag apaya. Maloyo ji 4,000 e piny Kenya higa ka higa wito ngimagi e masichego mag apaya. Jogo ma wito ngimagi moko kuomgi wuok e kaunti ma Migori. Kwan mathoth mag masichni mag apaya osebedo katimore e apan mawuok Rongo nyaka Isebania e kaunti ma Migori. Recording fatalities of 4,000 nationally every year, and this is a very worrying trend, and it is high time that all of us we pull together and share our ideas and listen to what we are saying in terms of creating awareness so that we are all of us safe. Oningo wangini safety mar driver ni kare. Safety or usalama mar ng'amoting'o bende ni kare. Joma wuotho pedestrians bende safety ni kare. E okang' mar duoko piny masechego mag apaya e kaunti ni ma Migori, migawo mar apaya e kaunti ma Migori kawo tende kod bad migawo no mar piny owacho ma ochung' ne yorego mag wuoth. The National Transport and Safety Authority NTSA ochako chenro mar puonjo ji matiyo kod apeyni yore makare mar tiyo kod apeyni e kaunti ma Migori kaka yo mar duoko piny masichego mag apaya. Onge gi reflectors kata boots kor mag gik ma dhi temo mondo wane ni ka un e ndara to un gi gik ma protect you, un gi gik ma kata ka ne uyudo masira moro matin to wi yok tore sana, ama hii wakati ambazo zimeshapita tunapata kwamba tumepoteza watu wengi zaidi, na leo tumepata walimu wakuu ambao wamekuja kutufundisha jinsi ambavyo tunaweza kuwa na jinsi ya utaratibu vile tunaweza kuendesha. Apisa mawuok e bad migawo no ma ochwerego mag wuoth, The National Transport and Safety Authority e bade ma South Nyanza Adenado wacho ni atamlo 80 mag masiche mag apaya ikelo kod oganda matiyo kod apaya. As more of these forums we do, the better for us, and we will increase the level of awareness of our road users. And we want to urge the general public and all those who are present today to ensure that we take the message of road safety home. And to begin with us, NTSA, we are saying that road safety is a shared responsibility. Aden mane wegego magawendo kamoriko ne gichiwo puonj ne jogo matiyo kod apaya moting'o joriemb nyamburko wacho ni gitimo pedha ne joriemb nyamburko matiyo kod lesen mag riembo mabandia. We are giving a warning to those members of the public who are purporting to manufacture or having maybe forged documents, and the relevant agencies, especially the DCI
we'll take it up, and every case that is reported will take its course in terms of being brought to book, in terms of accountability. Joma onge kode ma genuine mok nyal bedo kode kaka county government onge gima mono wakonyogi kwa wuoyo gi leadership gi, kwa wuoyo gi municipality, mwaneno ni to awendo gin joma rom nade. Jatend migao no mar apaya e kaunti ma Migori John Oringo ne okon jog matiyo kod apaya ne oriti chike mag apaya. Mar mitoka kata piko miriembo be en gi license, be en gi insurance, be en gi brakes, be en gi lights, gik makamago nyaka bedi. Chiendo ni mar puonjo jog matiyo kod apaya e yore makare mar tiyo kod apaya idhi time sub counties duto e kaunti ma Migori ka jogo matiyo kod apaya okwa mondo riti chike mag apaya. George Juma, Ramogi TV, Migori. It's a thing of beauty, so easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 380 games on my phone. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good, or you're using data bundles. Is it too open to one game? Bro, you can pause, rewind, and press play. So, bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Kodo ka jomada nyiewo ute yudo ka kendo koro gichul tax mang'eny, ochul VAT, ochul capital gain tax, ochul lawyer ne. Kodo wase jomoko koro kendo miyo ute moko moso gi jomoko koro. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Kocha Matimba Goko Maiki ok ng'eny 20 oyango jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya tuke mag piny mangima e kind tarik 2 dwe manyien nyaka tarik 17 e piny Scotland boma ma Edinburgh. Kocha Simon Jawichere oyango kweth jotugo 28 jotugo biro wuok e pacho ka tarik 27 dweni ne tukego. Number 1, Oluoch Darrell Roy from Cabras. Number 2, Ogutu Wycliffe Otieno from Daystar University. Omolo Andikol from KCB. Andikol is actually here with us, one of our leadership group.
This group got us to this point, and we believe this is the same group that will take us further. We promise we'll give our best, and we actually believe we'll post better results than ever before by an under-20 team at this stage of the Jeddah team. We are preparing to go to Scotland. The coaches have done everything, so it's upon us. So we're going to present you fully. Eten migao matuke Babura Mwambo singone Uganda jo Kenya ni jong'wech mabiro ting'o bendera mage tuke mag Olympics osetimo kendo dhi nyime gi ikruok makare. Kano losi kinde dhialo kendo chiwo mich ne joloch manolo e piem mar yango kendo ndiso lewni ma jong'wech biro rwako kinde tukego ne oyango ni piny owacho keto maine weche mag siro ikruok ma jotugo kokadho kuom chenro mag Talanta Hela. Oyango ni gibiro tiyo kanyakla kod migao malimbe mar uso piny Kenya makare e pinde piem makamago. So we are working all together to make sure, as these athletes don this uniform, it is the pride of each and every one of us as a nation. And we appreciate your gift of talent that you have shown to us. His Excellency the President will also be doing a special ceremony to release these products formally and to send them into commercial production. Kenya is in a good space as we move to Paris for these Olympics. I can confirm that we have prepared well. I can confirm that as government we have provided the support. Ekwaro magiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka gik weche manyien e chenro mar ang'ichwelo mago mayudo thuolo mar mi kata kamano koromo saa 3 mar otieno e chenro mar Oimore. Wachako duoko kod mathoth nyinga Ochengi Emmanuel jaloko marwa nen Belinda Adhiambo.